Chunjaluo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni jakedne ratich oganda Boniface Mwangi owe thuolo gi rambun mar shillings milion 1 ka itude kod ketho ariyo mag bedo kod lisasi kod bedo kod iro malungo wang' kata tia gas e tok chik burano kod ibro winji kendo tarik 19 mar dwe manyien. Kinde mag Mwangi magino kil Ndegwa kod Martha Karua ne okwayo do mondo mi newe Mwangi kod rambun kabende Mwangi giwacho ni Mwangi en jakedne ratich oganda e pacho kae kendo sebedo kokedo ne jo Kenya. Jamin buche bende no yango ni onge kod neno moromo manyalo miyo omedine Mwangi. We also ask them that the court just issue an order for Mr. Kate to issue a personal official apology to Boniface Mwangi. The police, while executing their functions as contemplated by Article 247, that they shall exercise high professionalism while conducting and executing their functions. So application is not just hanging in the air, it is premised in the Constitution. Komachele ni duol mabedo chungne yiero kod tonga e pacho kai IBC owacho ni giseyudo kwayo mar golo tich jod bura moko 4 e buthuolo matena ne higni 2 motelo ne yiero mabiro. Kata obedo ni pend chik namba 104 miyo jopiny teko mar lonye tich jaod bura, obadho moko pod nitiere mamono chenro notimore e yo makare. Kata obedo ni chikno nitiere, chenro mar lonye tich jaod bura ok nyal timore buthuolo mar higni 2 kata higa 1 tok yiero maduong' ka jalonyo weche mag puonjo oganda Faith Mwangi to seyo mana onge mar okenge makare mag lonyo tich jaod bura kata obedo ni pend chik moro omiyo jo Kenya teko mar timo mano. Civic education Kenya iko very wanting. Na Wakenya wajue haki yao na wajue ya kwamba Constitution Article 1, all the power belongs to the people. Sheria zilizowekwa ili kutoa mbunge ni sheria zinazokuwa very draconian. Hazipatii wananchi nafasi nzuri ya kuweza kutoa mbunge wao. It is more stringent kutoa MP kuliko kumvote in. Chandruoge mamoko mamono Kenya chenro makamano timore en wach donjruok mar josiasa e wachno, kama wacho ni jotend migepe kod spika nyalo donjore wachno mar neno ni chenro no rem ma ok otimore kaka ileronwa gi jalonyo weche mag siasa Laktar Harun Hassan. Ile party influence. Kuna hii chama ambaye unakuta wana protect bunge yao. Ya pili ni serikali yenyewe, executive wako na interest na bunge fulani. Mpiga debe wa serikali ama executive hawataki mtu kama hiyo aondolewe. Speaker hawataki kuona mwenzao akifugizwa kutoka hiyo nyumba. Sheria ipo. Hiyo sheria imewekelewa barriers mingi mpaka mwananchi wa kawaida hataweza kuendeleza hiyo mawazo. Kata kamano jo Kenya moko ne osetemo chenrono ma ok nodhi kare, ma en kalure gi jaod bura machon Mama Kadara Ruben Ndolo. Wakati huo walijaribu, lakini mpaka saizi hawakuweza kutoa wabunge. Chairman wa sasa amesema watajaribu kutengeneza mambo kama hayo. Kwa nini wanataka kutoa wabunge? Kama wewe mwenyewe umekuwa mwizi, mama mmoja anasema wataiba kura. Lakini mpaka hivi sasa kutoka wakati wa Chesoni sijaona mbunge yote ambao ameitwa ametolewa. Pinyo wacho situdo stima ne familia mohingo milion 1 chakre ne jatend piny Migosi William Ruto ne donja PC e higa mar 2022 ma en kalure gi jagoro mongirore migao mar teko Alexa Wachira ma bende ne lose kinde nyasi ma Sidayanga chenro ma tudo teko stima ne familia mopogre gweng' ma Kirundi e kar chung'od bura ma Tharaka e county ma Tharaka Nithi. For the last 2 years to last week, we have connected over 1,150,000 households. 1,150,000 households. Nyinyi mnataka kazi ama mnataka kelele? Kwa hivyo sisi tukieleza wa Kenya, sisi tunasema 10 bila breaks, because we can see the kind of work His Excellency the President is doing. Na sisi kama watu wa mkono lazima tumsaidie kusaidia nini? Kwa hiyo kazi. Mheshimiwa Waziri, hapa Kirundi we are going to connect 408 households.
Chenrono mabende biro timore woda ma jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki wuoke otelie kod kambi mar Rerek ma en kambi mabende keyo teko stima e kor gwenge mopogore opogore. Igeno ni chenrono biro konyo familia moingo 40 e wodno mabende jalup jatend piny Rigathi Kithure Kindiki wuoke. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi ne oloso e yo machalo kamae e kinde nyasino. Kama vile pia alisema huyu jiji kila mara ako kwetu afisini akitukumbusha mambo ya stima ya Tharaka constituency. Niposa tukasema siku ya leo lazima sisi sote tufike hapa tujionee sisi wenyewe, na sio kujionea tu peke yake, tuje tujionee na tuzindue, so that this area can feel like part and parcel of Kenya. Ninaelewa ya kwamba hii Tharaka Nithi County kwa jumla bado iko nyuma kwa mambo ya stima, lakini mko na bahati kwa sababu mko na rafiki anayeitwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Moko kuom jotelo mabende noyore nyasino gin kanyakla kod jagoro mongirore migao mochung'ne weche mag uchumi Betsy Muthoni, kanyakla kod jaod bura ma Tharaka Gitonga Murugara, kachiel kod jatend kata jatatije kakambi mar Rerek Laktar Rosa Mkalama. The next engineers should come from here. Madaktari, lawyers, kwa sababu watoto wetu watafauli katika mashule. Hii stima pia nimeona itaenda katika boreholes, kuna hospitali, kuna mashule, kuna njia nyingi za biashara. Tafadhali iweze kuwafaa. Pia ningependa kuwaomba mchunge mali ya serikali. Tutakapoweka hii stima, najua kuna wengi wanaenda kwa vijiji wanaharibu stima, watu wanatoa mafuta ya transformer. Mtu aruhusu wafanye hivyo. Tafadhali take them to the police station, report them. Ogai mar do Martha Koome owacho ni bad migao mar do mapacho kae oikore kendo ni kod chenro makare mar tieko ywaruok kata buche mag yiero e yor ratiro kendo mapiyo piyo. Koome wacho ni gikore makare ne yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027. Wadhi kaunti ma Mombasa kama waidono nagi mawuoke kachung'od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa ne obagoromo mageto kelogi kanyakla e sechegi ma oganda mopogre ikore ne chako timo campaign mag yiero mabiro. Giwacho ni kata obedo ni kwano nagi mabende goyo ombulu e gwenge mag Mombasa thoth mokalo lemo mabende giyudo ok romre gi ombulu mabende gigoyo. Joja oko ni giler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Wanyalo wacho ni kasa ni wani mwago kura jomang'eny Jomvu ka to lakini olemo mamiwa okuromre kod kuchwa koro dwaro 2027 jokumwa bro siro chakruok governor nyaka MCA wanwang'o olemo moromre kod koka korwa. Mano MCA mamikindane Jackton Madialo kanyiso onagi modake od bura ma Jomvu mondo mi obed kanyakla mar loso gi duol achiel mar yudo lemo moromre kodgi e yiero mabiro. Jowa e piny koni ng'eny jodak kwende ma kubeyo sana to yuto gin piny. Koro gik moko ka empowerment, kaka employment, kawuono be chiwo scorecard mara. Jatelo no mane loso mikindani bang' bagoromo gi oganda Luo ne okoni midhiero mapek mosebedo ka kwako onagi Mombasa en pogruok ma samoro bedo e kindgi kochopo e kinde yiero. Mondo wapango mikakati mag ombulu mabiro to wadwaro mondo wadhi mbele kaka onagi kwa makre kanyakla. Emomiyo an ka wadwaro mondo wariw oganda duto mar onagi ok mikindani ka kende lakini nyaka Jomvu te mondo wawuo sauti achiel mondo chieng' moro kochopo chieng' ombulu wanwang'o lemo moromre kod koka korwa. Jack man jakom ODM e od bura ma Jomvu koni sane jogo chombo mag siasa obet akiche kasumo pach onagi. Nitie political brokers ma sani okwanegi to koro mosa election ndalo campaign idhi waka jogo biro bwana joluo riwre uru to kwaso riwre bang' election joglal kwanegi gikawo kaka jembe makoso puro tikawo iye gola koro ndalo pur mochopo koro itengogi mano will not happen again. Koro wadwaro bwanego swara wale bwana miya em ama miya bad to kaka yeno bad anwa mut to kaka yeno mut aramiya matumbo nikeni matumbo no bende meringo. Kachal Solonde to koro koni gin bende gipuodho jaloso margi e od bura ma Jomvu. Kotelo kod jatendwa mar ward ma marwa Jackton Madialo wa puodho kawuono kaka spokesman marwa mar Jomvu constituency. Ene jawach marwa constituencies mamoko. Koro gima wan go ni ema watemo doyo maber mondo kik wuog e lwetwa. Ma gima Nyasaye miyowa warituru obeduru ka dhako maraneko ok wit ga nyathine to kode kata kos goye kata
mudolil edo to kode kanyo kanyo. Sharon Oyaya kod Joseph Ojuk gin jodak e od bura ma Jomvu. Nyaka wabed gi karwa mwapore wach nikech chon ne wan kod Tom Mboya. Sani inwango ka cultural leader ma en jaduong' Obara Kings ma miyo luor kabisa. En masani en kaka political kendo leader. Koro nyo bedo maber ka wayudo political leader. Wadwa neno to political leader moyierni owuok kanye to lengo mare en ang'o, to ere kaka odwa ketowa kanachiel kaka oganda onagi mondo mi wawach wach achiel. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni jarubura mageme Elisha Odhiambo lando ni obiro chiwo mich mar siling 30,000 ne ng'ata ma bende biro chiwo nonro mar janek ma bende wachore no osebedo ka nego oganda e gwenge makono. Ne oloso e boma Mayala e yo machalo kamae. Ng'at moyudo kijana manego jini an gi 30,000 makanoni tekni make tibiro te kao pesa onge story mang'eny. So I encourage jowa duto nyaka relatives ne kech looks ni relatives ne ema pande wede ne mapande go koyudi to sirkal bade lach ema bodil kodi keyo kunyal kano ng'at manego ji mano kutimre. Wadhi kaunti ma Migori kama oyudo no bila ka gikonyore gi jotenda loch nanga osechako timo nonro wi tho mar jalupo moro ma jegni 41 ma bende ne okawo ngimane oko wuone yor deruok e ot ma bende okodo e dho wath magot Kachole sub county Manyatike Odhiambo Manyoro. Ruoth ma West Kadem location Claim Malongo ne owacho ni jalupo no manyinge Eric Omondi no yudi gi owadgi ka oliero e tol e ode ma bende okodo e dho wadhno kar 12:30 mar Odhiambo bang' owadgi nodok e ot tok wuok e chenro mage mapile mag lupo. Ne owacho ni pok oyang gima omiyo jagono ne okawo okang' makamano kata obedo ni nonro osechak tim. Ringrene ne osechwale kar kano ringre jomotho ma Migori level 4 hospital mochari. Nitie mencha ke dak ge odo koro wadgi no kanyo wuok odhi lupo koro seche manyo wadgi oduogo ko anam seche mana mako dhi around saa 12:30 gene kanyo koro ko odwano dhi odonje ot magidake to yudo ka dhoto lor gi to giluore drisa ka to yudo ka nyien choliere tol mar Manila kendo seto nyo waturo koro dodicha kwa donjo mwa yudo ka ena ng'at manyo kitanda gini kanyo sudo kocha bipi ka binyo kito kacha mondo mi access mar yudo ka kong'awre tol cha koro nyo dere kamano koro kanyo watemo nono gima de kel to ne to nyo kwa yudo weche ma de ng'ato wuogo go ekonomi otho. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Grube mag oganda gi bunge la wananchi siro lwedo wach twak ma bende nywando oganda duto kata dialogue ma bende nolieki gi ogai mar ODM Raila Odinga kaka yo mar reso piny Kenya e chandruoge ma bende sani okwake. Kanotelne gi Lawrence Oyugi, grubno ne otielo dwaro mar twak makamano ma bende wacho ni biro tieko ywaruok ma kinde duto thoro bede pacho kae. Bunge la wananchi. For us to have the Constitution 2010, it was as a result of dialogue, a long time dialogue, from the time of IPPG in 1997 to when now we said, let us have dialogue. Serena 4, after 2008 post-election violence, it was the dialogue that proposed that we are going to have a new constitution. We want to call all leaders, including Kalonzo, including Rigathi Gachagua, and all the others, to give dialogue a chance so that Kenyans can come on a table and discuss the issues that are pertinent to this country. Kalonzo himself spent 120 days at Bomas spearheading the NADCO dialogue. Why is he opposing dialogue this time? Mani mabedo keluwe giko maga weche manyene yorno maradimba gi lakseche gi watudu koromo saparga chile ko sapagario ne weche manyene yo machok to koromo kanyo sa chile ko sadek ne weche manyene yorno mar adimba. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi Afedi Jackie Bigori Odgaje Fredi Solo Salimia Sami Junior